e tong' mar Kericho kod Kisumu okwedo pach sirikal mar golo usuru mar dongruok kata Sugar Development Levy kowuok e Kenya Sugar Board nyaka e bad migawo machielo. Magiwacho ni golo chudo makamano biro rocho lokruok moseketi e bodno. Kagiloso e lo jopur, jagoro maduong' mar Riwruog jopur niang Richard Ogendo kod nyawadgi mar Smallholders Sugarcane Farmers Andrew Bet wacho ni riwruogno osegoyo kenge manyime kendo lokruogno biro mana duoko gi chien. Ogendo kwayo sirikal mondo otiekre kod midhierni ma jopur mag niang kale kendo giwere kod kelo lokruoge mathoth e bodno. Wach mano sir lwedo kod jotelo mamoko e bodno ka gikwayo jatend piny mondo donjre wachno mar neno ni lokruoge makamago ok bi konyo. Kik chak kawgi ni terogi e organization manyien nikech wawinjo ni ogo piny AFC tung'e kaka AFC osesandowa joturwa. Ochako kaw gimoni commodity fund mane pok omiyo japur niang kata achiel loan achiel. Ni okawgi to onywandgi kamoro achiel. Ni koro japur niang idwa no wuok ka ni dhi manyo pesa Nairobi. Kama onge ng'ama ong'eye to director to yiero. Mano kik timre. Wadwaro ni pesa ni odong for sector specific funding. Ma japur niang mane piny mogik nyalo yude. Wainyore pur niang nikech achude mang'eny modonjo weche mag pur niang. Miyo ne wakwayo. Mokwongo number 1 an kora ogony yiero owuogi kot mondo ogony yiero mar weche mag directors mondo wayier jotelo madhi konyo e weche mag niang. Ka waseyiero pesa manie account mar niang maniang golo en odonga nikech kata gi sani sama wueni area mae mar Kipturi Mariwa ndaro chot to mano ndara ma ne bed ni pesa nie sector mar niang to ne inyalo dhi mondo los ndara cha mondo mi ji odhi loka cha kama dhi gi siling 50 kawuono dhi gi siling 300 tadake niang kenda puro niang